Chik mora ma utiegi obila mano ne arita makare obede nyamburko Ntie obila koro watiyo godo lakini on friendly basis. Utiyo godo mana kako osiep ni hey, ane ohala ni to seche moko anyalo bedo ni amiyo ng'ato mtoka to ken ng'ama kare. Koro sama mtoka ni oko tanene Narok. To aseneno kosechung for maybe 3 hours. It's not moving. To ng'ani no wok ni dhi kanye. Dhi Kisumu. Ere kaka inyalo do ni in go bila miseketo as friends minyalo penje ni ere ng'ama ing'e Narok. Ing'eyo bila moro nikech aneno mtoka ni Narok petrol station for 4 hours. Nitie ng'ama ing'eyo. Koro watiyo godo bila sama utiyo mana kode kaka friends. Ni in case gimoro timre marach na miyo mtoka ng'ato machal kama mani area kama. Lakini wayudo ni mostly watiyo ga kodgi sama shida wuok. Sama shida wuok eka kore manye maber. Yeah. Rokamano. Dawkins kadugo iri sani ohala chal nade kigoyo Tarbin?